watim nango nikech bang ndio lakini news ma ntiere kaka floka financing local led climate actions ma gimoro dwe mar adek higa ni ne gigolo pesa ma nyalo support 45 counties. Ne gigolo Nairobi to gigolo Mombasa. Koro counties modo nyalo access. Koro information kata weche mantiere wach ginene planting trees ni bonego bedni wadonjo ye kimatut kaka organizations, kaka county, kaka serikal. Ni ji adimo ng'enia ang'o miyo wapidho ginene, wapidho yiende. To ber mane mokelo. To ber mane mokelo. Ero kamana inya. Mano bende kele penjo Victor kinyalo mna winja kintiere bondo kanyo. Kele penjo mano mar kethruok mar alwora nikech ramna piny Kenya waseni na chiedhe nade ma kethruok mar alwora osekelo. Mano kaluwore kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Inyalo paro higa mokalo nan gi oro ge ngaji mapok oneni pachoka kuom thuolo mar higni 40. Higa ni waneno kanyo oula mapek iwacho ni flooding mano nego oganda moheo 300 e pachoka. Mana ne kethruok mar alwora ni. Emomiyo ni thor wach makawuono en thor wach mabendo chuno. Aken ne japiny mawinjo obede county ma bondo kanyo, obede ramne county ma Nairobi kama winjo kiny makawuono. Aken paro mane madisumne kaka jal mosebedo ka kedo ne alwora. Okay, gima da bed kawacho, nyoro nane gwenge go ma Kilifi. To na uloso gosiep na moro to no pimo na ni 2020 nen gi dhok maromo 600. To sani dhogo nothote nikech chal mar alwora. Tido kaka bondo ka, chon kaka nawacho ni yiende nentie mang'eny, jibo medre, population omedre. Koro yudo ka ji medo tongo yien mondo giyud kar dak be. Koro sirikal mokwongo onego bedni keto kuonde moko tenge ma kuonde moko tenge mipidhe mana yien ma preserve marito kor alwora. To kalure gi kaka owetena osewacho kani sirikal oketo ambiguous nini mar 15 billion trees by 2030. Tiende ni ng'ato ka ng'ato onego bedni pidho yien 350 within that time. Tiyudo ka dhano go picha to ker mowacho ndalo moro ka ni kipidho tibo chuli ne yien mipidho. Week mokadho chana ni Uganda Kampala to ne wane miromo moro miluongo ni East African Carbon. Koro gine wacho kama kisebedo ga kirito alwora e yo mora mora ti document ka Johnson wacho no konya track yende mosepidho kaka organization ber kar gin gi mil officer ma track yende mosepidh tiluwo gi to ing'iyo ni shida en mane kanyo chan wapidho yende 100 to abiriyo motony shida en ang'o manya bedo ni nego magi. Aneno ka sirikal sani ochako pidho yien moro ma tich abich pidho yien e skul to asewuotho e skunde adek aneno ka ji kita yien kanyo to go picha to weyo kidok kiny yende ka ing'eni yien to ber kata ka japuonjo ka odhi pidhe dalane to yien oti nikech odwa ni finally yien oti. Koro kata miji ka ng'ato dwaro no pidhe dalane skul jogi wita yiende gi ok oketgi maber. Onego bedni tich abich ni kopidh yien to tich abich moro cha ing'iyo gi. Koro mane gima timre onego bedni jogi ng'iyo maber programs plans to tie maber to kar timo gini be gitimre maber adier mondo wayud lokruok. To jopiny nyaka wuoga maber ng'ato ka ng'ato nyaka tim kare nikech gini ikia ng'ama kiny oula dhi nego, ikia ng'ama kiny oro dhi nego. Ka sani ane gwenge mabondo ka wadhi pidho yien e skul mar Majiwa Primary iyudo ka community iyudo ka community ji nigi chandruok oro nitie nyocha koth chwe testo sani kendo chieng' oduogo cham ineno ka cham ok ni maber nikech iyudo ka jothurwa depend mana en rain fed agriculture onge irrigation moro malich cha. Koro ka koth ochie ka oro bet to cham lala te. Koro anyiso mana jokanyanam